chenro majiwo ohala mitimo nam kaka yor bero ngima jodak e alwora mar nam lolwe ma owachi gi jalup jakoma tend oganda luo kata Luo Council of Elders jaduong' James Ayaga. Jaduong' Ayaga wacho ni nam lolwe ni kod mwandu modhuro manyalo konyo bero ngima oganda luo to mana ka oti kodgi e yo makare ka koro dwaro mondo ten Kaontis oti machiegni gi jotend dhowedhe kata BMU mar manyo yo mar tiyo makare gi mwandu mosegere alwora mar nam lolwe machalo kaka kar kano rech mantie Luanda Kotieno sub county mar Riede county ma Siaya. Nowuoyo Luanda Kotieno e kinde romo mane obagi gi jokanyo. Lay emphasis gichak tem matek mondo nam obed gi okel gi dongruok ma ogisetimo. Awagombo ni the county government mondo identify gi the BMUs nikech mano e industry maduong' ahinya manie oganda luo manie piny luo maka the governor and his team identify godo ni giketo priority on that. Waparo ni gimedang mondo oganda luo dongore pesa nie nam mang'eny kendo jothurwa ka depend so much on to giseyudo ohala. Apani chakre sani obedo jomoriwore kanyachiel wang'e gima wadwaro nam omiwa wadongre gi nam nyithiwa duto mondo wa make sure ni wa engage the activities of the nam. Ka wadhi nyime